piny inyal mana gol e telo kokalo e debe. Wach Kariri no nyuolo paro mopogore ka jolony e weche mag chik oseyo okang' makamano ka giwacho ni jolweny ok onego donjre e weche mag siasa ka gimedo ni okang' makamano nyalo nyumo Kenya e bugo. Jafwambo marwa ma Sesa Chris Owino kolono wachni matut. En kwaya mosebedo ka ochuo chieng' e rombe duto mag rowere ma pacho kae kaachiel gi mbui mag X dweche bura mokalo. Kata odoko ni pek mar wer makamano ok nyal pimo e ratil kod ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane otimore dwe mar 6 higa mokalo. Ote mar wer makamano nenore kama olo koyo e chuny tend arita ma pacho kae. Mae biro bang' jatend jolweny Jenerali Charles Kahariri dwoko rowere mosebedo ka wero wer mar Ruto Must Go ni onge kama jatend piny William Ruto biro dhiye. Wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Kaluwore gi Charles Kahariri kod ogai mar obila mang'weyo maling'ling Nurdin Haji, wer makamano chal chenro mar thicho oko William Ruto e loch, wach ma okwed kod Dr. Eric Komolo kod okil Kamaloka Evans Ogada. Ruto Must Go en slogan mag youth gende mag Gen Z gende ok en gima nyalo wacho ni threaten sirikal motegno moyier adieri. Onego focus e advising care mondo titije mondo fulfill agenda ne mano wacho manifesto ne, and Ruto kende ok man kon ni Ruto Must Go. Moi be ji no wacho ni Moi Must Go. Anaparo ni Kenyatta bende Jaduong' Oginga Odinga bende no wacho ni nyino tieto Uhuru. Koro history ba Kenya ni wapingo ga. Article 33 mane momiyo thuolo mar freedom of expression. 33(2) omiyo certain parameters ma okonegi itigo in the sense of freedom of expression. Koro ko incite ji iketho ni ng'ato nyinge mago are not protected under the law. But Ruto Must Go okokadho chik or the constitution in any way. Koro kanone gi kadho kiewo to ken margi mono ginyiso kaka obro conduct weche democracy. Weche Kahariri onjao iye riwruoge makedo ratich oganda e pacho kae kod josiasa duto mane okwayo Kahariri kod jolweny mondo bed tenge kendo owe donjore e weche mag siasa. Tadiere ni gin gofis ma ka giwuoyo to buok bedo. Sana nikech joma wacho Ruto Must Go gi be gin nyithindo mathindo Gen Z mamoko nja bedo abducted gi. Wang'eyo ni NSIS menche abduct mano koro story mosebedo mang'eny ng'ato ng'eyo makata Muturi no riembe tich nikech wachno. Koro ng'ama rieko nego bende kwerogi. I expect ni wabunge motegno nego bende kwerogi. I expect ni jopinzani nego bende kwerogi nyaka jo sirikal ni giwere gi wach donjo e siasa. Giwere gi wach commenting e weche siasa. Jolweny tijgi en security and defense. Weche elections, democracy, gi kaka wadil gi weche democracy mago giweni jopiny, giweni IBC, giweni court. Koro momiyo wamedo jiwogi gisebedo ka gi conduct themselves properly, gidong' e barracks, weche siasa giaye. Dr. Komolo kod Evans Ogada ogolo siem e wi rwako jolweny e gwandruok mag siasa kane otimore e kinde ng'anyo mag Gen Z. Kiny ka kiny wuoro jolweny e ndara. Useneno kuonde ma jolweny rakre gi weche sirikal, weche siasa. West Africa wan go ka, wan gi Sudan ka, wan gi pinje mabutwa gi. Mano makosa. Jolweny gi ok jomonego rakre gi weche siasa. Gin gibed thenge giling' mos kaka gisebedo ka giling'no. Okang' mar Kahariri mar loso e weche mag siasa odhi ataro gi jotend lweny ma pacho kae mokalo mane odino dhogi e kinde tendgi. Jenerali Jackson Mulinge emane otelo ne jolweny ma pacho kae e kinde ma jolweny mag kor polo ne otemo loko loch mar Moseno Daniel Moi e higa mar 1982. E kinde tulo mag 2007-2008, ogai mar jolweny Jeremiah Kianga bende ne oling' thi kata odoko ni piny Kenya ne liel e wi duoko mag yiero mag tend piny. Ibed ni mae tien ngero mar winyo ka winyo ne gi ywak ne kose. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.